Obedo sira ahinya siasa mar Luo mandalo moko 2014 ka yamb ODM ne jomoko ok morgo kweth moro manobiro mar yamb kalausi ni mabe nitino godo Dalmas Otieno ma inyalo wacho ang'o? Ne ber nikech ing'eni sama ot iro dume to thung'o to kinyal bet e odno nyaka imanyie kamoro midonje. Tineno ka paro gino en paro ma piny oganda Luo nyaka bedgo. Emomiyo iwachoga ni sama parties ng'enye e Uganda to bedo maber en mana ni koro wang'iyo ni to ng'ane ni nikech adiera makende Dalmas ni dongo bede ja ODM moyiere gi chama mar ODM. Yes. Ji mane gin godo donge ne gin jogo mane nitie ODM mano wuok mane neno ni ODM koro thung'o ahinya wawuogie gi oko donge bang'e ne giduoge. To nafas mane gigoyo mar wuok okono mar mondo ging'iye gima kisungu luongo ni inside from outside. Ni neno kokelo paro maber ma jomoko bende nowuokie mar later on kane koro gidokie ODM no to bende koro gine joma time maber moloyo. Emomiyo an awachoga samoro Fred kaloso ka to wacho ni chama wano. To bang'e koduogo koni an bende kan ja ODM lakini you see so bedo ni ne nitiere jogo mane wacho ni ooyo ng'wech ma ODM dhiene ok en ng'wech ma wan wadwaro. Waduoke speed machien. Nomiyo ji magber bende kata mna ODM owuon bende nogore peksen mopejero to mitakwaringo matek ahinya ne ji duto koso wadwa ng'wewa chien ni mondo watim ang'owa warwak jogi duto mondo wawuoth kanyakla. Nikech di mang'eny ji luoroga kingi. Kata ka kingi ni non ni duk to onge ng'ama oyie wachone. To piny masani kitelo ne oganda, kitelo ne od bura, kitelo ne kamoro amora. Nyaka ibed ng'ano moyie ni ji nyalo wacho ni adiera sa asaya. Emomiyo jatend piny osiki luongo ni Kasongo tiluonge nang'o to bende ok tim ang'o ok badhe. Emomiyo Raila Odinga siko wacho ne josiasa mang'eny ni gik ma ji wacho kuomego kik badhi lakini winjgi. Kik gibadhi lakini tim ang'o winjgi. Nikech gikonyi go machiemo ing'iyo ni to kara ang'o miyo giluonga kama, ang'o miyo gitimo kama, ang'o gang'o madwa timie mondo waber mondo wawuoth